Gin jo Kenya Kwanza, ok gin jo Azimio. To jalup jatend piny Kenya bende nowacho ni achiel kuom gige madhi timore, either ji bet piny wuoyo, kaka mano to ji odhi e ng'anyo. Eh, to ok mano mano ma jo Azimio wacho ni ah kuneno ni wabet piny e terms to kar ok wabet piny nikech ok wan nyithindo mubochunowa ni mondo walos mana gik mudwa ni walosie e yo mudwa ni walosie. Ok wan nyithindo. Kendo Kenya en democracy ma en democracy moum gi pend chik. Ok inyal nyalo wuok ni noyieri noyieri jalup piny, koro iparo ni iduong' mohingo pend chik kendo iduong' mohingo jo Kenya duto. Mano to kata an Odhiambo Komenya tamra. Ok inyal wachona ni wadhi loso e wechewa gi wecheu to waloso mana kaka in jalup jatend piny ichikowa. Mano to ok bi nyalre ma ka sirikal loso kamano to ji bo dhi mana mbele gi ng'anyo. To nitiere ywak moro ma be wuok kaendi ni jatend piny Kenya machon ma en Uhuru Kenyatta.